Yande Fred owacho ka ni e siasa mabiro ni en tuk pesa, teko mar huku mari madhi gole oko. To kata kokiweyo mana mabiro ni, kata mana mosekalo, tuk pesa osebedo ka en achiel kuom gik manitie. Inyalo paro kinde moko kane ka ng'ato owuok e kwethni odhi donjo e kweth machielo tiwinjo kiwacho ni ong'iewe. E, ong'iewe no osebedo ka nitiere higni mathoth. To adier dhano, ng'ato ka ng'ato bende nigi nengo ne minyalo go e siasa ka. E, opogore gi nengo mar uso dhano, ringre dhano, to mak mana ni ei siasa ka to ng'iewo nitie, koseyaw dhood chiro. Inyalo ng'iye e yore ariyo, ber mare gi rach mare. To ang'eyo ni samoro ja Kenya nyalo dwaro ng'eyo ni te wachopo ka nade. Ing'eyo ni e higa mar 2013 nokadh chik mane tayo kaka owinjore bed ni itayo chenro mag yiero. Kendo bang'e to chikno nowinjore bed ni bedo kod fuondene moko ma bende konyo IEBC kaka owinjore bed ni oriembo yiero. To achiel kuomgi en kaka owinjore bed ni itimo campaign, pesa adi mowinjore bed ni itiyo godo gi weche kamago. Koro chik mane opuodhi e 2013 mar kaka owinjore bed ni itayo campaign, nitiere tunge moro ma higa mar 2021 od bura ne ochalo ka gima ne ogwere godo. To ma ne mulo omenda mowinjore bed ni itiyo godo e campaign. No, kapo ni idwa dhi chung' kaka MCA kata idwa dhi laro kom mar jaod bura kata kom mar jatend piny, to owinjore bed ni itiyo gi pesa adi mondo mi piem obedie moro mayom ma ok ni samoro wuod mwalimu obiro gi e bilion 1 to gweno obiro gi siling 10 to gidwa piem ka gilaro kabondo gi te. Koro iyudo ka samoro piem ok bedie maber ahinya nikech ing'eyo ni kata mana ng'iewo jago ombulu mondo mi ogoni ombulu be en ataro mar chik. Koro mondo mi ga mibadhi ma samoro nyalo bedo e weche mag yiero nyaka to keti ni ter kiewo mane. To kae to bende iduogo ing'iyo ni samoro bang' kisetiyo gi pesa mathoth ahinya kidonjo e apisi. To koro kanye ma koro dwaro mar mondo lweti obedie maboyo, idhi golie gimoro e kirop japiny kata e aguch japiny cha mondo ichak iduoke kama nyicha nigole mari cha. Mago gin tembe ma koro ning'iyo ni inyalo gagi kokalo kuom keto kiewo mar kwan mar omenda mowinjore bed ni itiyo godo. To bang' kane od bura ong'iyo ni mano samoro ne nyalo diyogi ahinya mano ok nyal miyogi thuolo mondo mi giti arietha gi pesa e campaign, to ineno ka IEBC koro nomi thuolo. Riwruok mar Katiba Institute nochwalo bura mare e doho, kendo ma ineno gikone koro doho golo chik ne IEBC mondo mi olosie chik, ochuog chik mabiro tayo kaka josiasa tiyo gi pesa, pesa maromo nade e campaign mag gi. Kendo kama giyude pesa. Kendo kama pesa gi wuokie. Kaeto bende kawo pach jopiny ei thuolono kapod ok ochak keto e tim chikego. To mano ema IEBC otimo. Inyalo paro kane wabedo gi list mokwongo mane nyiso ni jatend piny kik omenda mare kadh bilion 4. To kaachiel kod kidienje mamoko mano oketi mang'iyo od bura, senator, women rep, MCA kod mamoko go. To bang'e IEBC owuotho ma kae kacha okawo pach jopiny, oloso kod jokanyo e sectors mopogore opogore mang'iyo yiero, oloso kod jood bura, oloso kod duond buche, to kod ji mamoko. To koro gikone IEBC nokelo list no mowacho ni koro ma e kaka idhi riedi pesa midhi ti godo. King'iyo moko moko mago mane walidho, king'iyo kuom ranyisi leo mar jatend piny, koro yierruok nobedo ni bilion 6.1. Mano koro jatend piny kik kadhi. Koro kapo ni in gi biliondi moro 10, to 4 ok dwa ni mondo mi itigo, 4 kana kan itimgo gima inyalo timo godo mopogore kod campaign. Koro ma e kama wantiere sani. Gima nitiere ma watemo lieko mokwongo kanyo en ni en ang'o ma itemo ng'i gi wach mar chikni. To en kanye mwachomo gi chikni. Mokwongo apani wachomo kama ber kapo ni wanyalo gayo campaign magwa mondo mi pesa kik ti godo arietha. Mondo mi kuo mar omenda bende kik bedie, nikech thothne iyudo ka samoro omenda mitimo godo campaign gi ng'enyne iyudo ka joma laro kom e tielo mar 2 kata tielo mar 3 kata tielo mar 4 nitiere mili mili moro ma mar so lwedo e agulu mar japiny mondo mi igolie kiikori ne yiero machielo. Kuom ranyisi jatend piny nyalo dwaro tiyo gi yore gi riekni duto monyalo tiyo godo mondo mi oyudie omenda mathoth ahinya, nikech ka koro iwacho ni jatend piny nyaka to mondo mi oyude campaign otime moro motegno, odwaro samoro kata mana bilion kata moro 100 kuom ranyisi. To bilion 100 ni kuma odwa dhi gole nikech kochamo siling milion 1.5 kata milion 2 moro e dwe e higa achiel, mano pesa adi? Kiko kata mana higni 5 pod in mabor Pod ahinya mabor gichopo ahinya. kichopo e kiwango no. Koro kuma ng'ani dwa dhi gole pesa ni nyiso ni samoro ang' nogoye orak moko ma mag mibadhi ei sirikal onogo motelo ne. To nitie samoro kata en bende ang' nokawie omenda moko mochido miluongo ni mawuok e chiro moro ma marateng' miluongo ni black market ni. Koro mano ema onyalo tiyo godo. Ohand mudho. Koro Karafuu. Koro iyudo ka samoro jatend piny nyalo bedo ja black en bende. Kanyo ema iyudo ka samoro jatend piny nyalo bedo gi dwaro kata mar mondo mi en bende odonje e mibadhi moro mar luoko pesa ni. Mondo oyudie mang'eny moloyo ng'ama chielo. To kanyo ema ibiro yudo ka iketho chik e yore mopogore opogore mondo mi ng'ato oyudie gimoro maduong' ahinya monyalo tiyo godo. To kapo ni oketi e kiwango mar kaka sani IEBC okete no, to wanyalo bedo gi yo ma koro ing'eyo ni ei campaign midwa timo cha, iso gimoro amora mobedo ei bilion 6.1 cha. Japiny be oseng'eyo wiye ni adier jatend piny ni oyiene mana tiyo gi bilion 6. Koro kata ka nachame, tachame maber ber madonje ei bilionde 6.1 cha. Kik achame arietha ma samoro nyalo tame yudo ka campaign mare donje ei bilion 6.1 cha. Koro en mbaka mapani koro osechakore ma japiny nitiere kod ting' mar gin bende giwinje ni josiasa oseketnegi kiwango. Kuom ranyisi ng'ama dhi ringo Kabondo Kasipundwa kacha cha. Odhiambo Otieno ok oyie ne ng'ato ang'ata tiyo gi mohewo milion 19. Kata siling 200 wiye kanyo ok oyie ni mede.